Nyakoromo ge jwanga machiegni odiochieng' ma kawuono tarik 1 dwe mar 1 higa mar 2025 en weche manyien e kinde mokelo ni Kenya nyakoromo ge jwanga odiochieng' ma kawuono odiochieng' mokwongo mar higa manyien ma bende gin weche manyien mabiro ni e tielo mokwongo e higa ni. Happy New Year kama mora ma intiere ngeno mara ni intiere karka higa mar 2024 oserumo kendo waseume waselunge kendo wasetieke higa manyien madonjo mema nyalo bedo ni en higa no nyakoromo ge jwang' ma isegombo ma en higa ma bende Uganda mathoth osebedo ka lamo mondo mi gichope ma e higa ma bende wakwaye Nyasaye mondo mi otelnwa kendo tawa kantiere lek mane wantiere godo mane ochopo kare e higa mokalo ma diga ni manyien mar 2025 gichop kare kendo ka Nyasaye paro ji kod oganda gi duto ogwedho kanyachiel ka wachako higa manyien en mor ni oganda mathoth ochopo karka moko bende okoyudo thuolo mar chopo kendo iwacho ni magi timore nikech ng'wono mar Nyasaye omiyo thuolo maneno higa ma kawuono ma wachako odiochieng' mokwongo kaun tarik 1 dwe mar 1 higa mar 2025 onge moro mosebedo e piny are ni chwe piny maya mokwongo mantiere karkae odiochieng' ma kawuono ichako kode ka intiere tielo mane ichiewo kode yo machal nade mane kaka idhi kode mbele koso ni mathoth ma pod igeno mar neno kodwa ka wantiere karkae ka ngapenju ni ginto gin gik mage muketo no datimo ka higa pok orumo kata new year resolution githoth ka in kodgi ochako mana sani mondo mi ka giko higa chopo iwacha ne ni magi ma ochopo kare magi ma bende ochopo kare nyakoromo ge jwang' mago ka warango matimore konde ma piny Kenya kod alwora mage waiko ni chenro ma yelacha nyodo chieng' ma kawuono kaka jokristo orwako higa manyien gi jogo bende mane nitiere kuonde mopogore opogore kane rwako higa manyien ni otieno ma piny orugodo kawuono akwa ibed koda ka nyaka giko to motelo ne weche manyien mokwongo e higa ni magi e thund weche. There has been instances of excessive and extrajudicial actions by members of the security services. At the same time, it must also be acknowledged that due process is underway in appropriate institutions to ensure accountability. Jatend piny William Ruto yeni adier obila osetiyo gi teko mathoth e rakruok gi jo Kenya ahinya to e kinde ng'anyo. Kaka wachako higa manyien indi, wachako higa manyien gi paro manyien kendo gi dwaro gik moko maber. Nitiere moko bedo ka timo mabuogo ngima ji kendo samoro gin gik moko mamiyo ji bedo gi luoro. Jodolo medo kwayo sirkal orit ratich oganda kendo tieko timbe mag teko jo Kenya higa manyien mar 2025. Oganda jo Kenya nyorwako higa manyien e yore mopogore opogore mamoko katongo na kama moko bago nyasi mag lamo. Machiegni nyakoromo ge jwang' weche manyien biro ni odiochieng' ni ma kawuono biro kora ka nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka sango lendo ma kama yud bende kokalo e mbuyi duto te mag Ramogi TV e Facebook, X kaachiel kod mano mar YouTube Ramogi TV Kenya en achiel kende e piny mangima yude kata weche manyien gi kamoro amora ma intiere machiegni. Jaod bura ma Kangundo ma bende en jatend duond bura mano mar GDP Fabian Shule Muli okwedo tim mar ndhiyo rawere masani dhi nyime pachoka. Jaod bura no okwayo obila mago kwach kich mondo mi otim nonro ma okasore mondo mi jo Kenya lipot mag ji ma itimo kata matimo timbe makamago kaluwore ni weche moko fuong'ore ni obila ok dhi rawere ma ilal godogi. Fabian bende osiemo joma tiyo gi mbui mondo mi otangi weche magikeyo e mbui nikech moko kuom wechego ketho nyinga piny Kenya. Issues of kidnapping of youth. This matter we stand and condemn it and say that we are asking the DCI to move faster. We need to get the proper information. We need to understand whether there are people who are doing this to defame the work of government. We understand there are a lot of propagandas moving on. So the DCI, we want to get the right information. Before even the 15th of January, we need to understand what is happening. We cannot lose our country by people somewhere trying to do their crazy things. If it's a matter of following the justice, Kenya has enough institutions to solve the issues. Let the people be arrested and taken to court.
Jadolo mar kanisa jokopere ma Ombo Parish, Migori, okwedo timbe mag ndhiyo rowere e pachoka. Ka oloso e nyasi mar alam, mano mar loro higa mar 2024 e boma ma Migori, Jadolo Ngala okwayo sirkal mar Kenya Kwanza mondo mi owere gi timbe mag ndhiyo mapiyo piyo, kendo chwal jogo mosendhi e tesendo bila kata e nyim doho. Kata kamano gikwayo rowere mondo mi oti kod mbui kaka owinjore kendo kendo kaka chik dwaro. Kaka ung'eyo e sani e pinywa mar Kenya gik mang'eny osebedo katimore, jomoko imako, to wan kaka kanisa wakwedo mondo waduto wabed ka jomoko achiel, kaka ng'ato achiel, kaka jo Nyasaye duto te, mondo gigo mahinyo ngima ng'ato, gigo ma buogo ngima ng'ato obed maonge higani. Nyasaye mondo telnwa mondo ber mare moritwa ndalo duto. To moloyo ahinya ne jogo matindo, de waher mondo waparnu niya, kaka wachako higa manyien gi paro manyien kendo gi dwaro gik moko maber. Nitiere moko bedo katimo mabuogo ngima ji, kendo samoro gin gik moko mamiyo ji bedo gi luoro. Moloyo kaka watiyo gi social media, kaka watiyo gi gik mopogore opogore. Wakwa Nyasaye ni mondo mi okonywa wan ka joma tindo kik wadonje e gik machalo kamago, to wabed jogo man gi yie kendo yie kuom Nyasaye mondo ber mare obed chike ngimawa. Kamachielo sirkal ogolo chik manyien ma ibiro tigodo e pur mar oduma mag kothe molosi gi lony manyasani ma ong'ere kaka GMO mondo kik keth kothe mag bando mago manyachon. Koloso nyasi mar winjo pach jopur mag oduma mano bagi e kaunti ma Uasin Gishu, jalup apisa maduong' mochung' ne gayo kaka itiyo kod kothe mag GMO pacho kae Nehemiah Ngetich wacho ni okang' makamano dhi dewo jopur ma ok dwar pidho kothe mag GMO. PT maize inasaidia sana maneno ya resistance kwa magonjwa, inasaidia resistance kwa mambo mengi. So siku yenye wakulima wetu watajua manufaa ya PT maize, kwa kweli nchi yetu itapona. I'm confused because maybe somebody has interest somewhere. Simply because mtu anakuja kueleza iko hivi, GMO sikatai. Lakini let the real professionals wakuja watuelimishe. Kama daktari akuja aseme okay, this GMO iko namna hii. Kama ni neema waseme iko namna hii. There are a lot of misinformation that GMO causes cancer, and for us as a regulator, we are there to ensure that the GMO process that is being done by our Kenyan scientists is a good research process where up to now we have not found any evidence that GMO is linked to cancer. And as a scientist and as a regulator is that we base our decision on the facts. Kamachielo Nyakoromo Gijwang' kodong' mana juma achiel kende mondo mi sikunde oyaw e pacho kae. Sirkand kaunti ma Homa Bay ochwalo omenda mag basari maromo $200,000,000 ne sekta mar somo. Koloso gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga osingo mar bero sekta mar somo ahinya somb nyithindo manyiri e kinde ma midhiero mag hiema ohiu ogotache e kaunti ma Homa Bay. Nyithindo maromo 500 noyudo omenda makamano madhi konyogi e weche mag somo. What's his name? Of 215 million shillings in bursaries and scholarships. Within the next 5 days, we will be distributing this to our children who are going back to school. This is part of our bursary program that we do every year. Yeah, so we hope that we will have 32,000 beneficiaries of the bursaries and 500 beneficiaries of the scholarship. It's upon you to misuse it or use it correctly, and you will achieve your goal. So try as much as you can to utilize the opportunity given by Her Excellency to excel in school and shape your future.
jokanyo weche moko kuma be tiyo kod basari e yo makare. Mohewo mon liete maromo 200 mawuok e kar chung' od bura magem oloro higa mar 2024 kod mor bang' yudo sir mag chiemo kowuok kuom MCA ma West Game Susan Okwiri. Kotele kod Anastasia Muga, minego opuoyo okang' mar miyogi kony makamago ma koro dhi konyogi e chenro maggi. Minego bende okwayo piny owacho mondo miyo ne ni oketo chenro mag rango ratich mond liete ka giwacho kanyo ni kata nyithindo mago nyithind kiye kod jogo ma hikgi oniang' owinjore oyud kony mag bero ngimagi. Koloso e kinde chiwo kony makamago e MCA ma West Game Susan Okwiri osingone oganda mawuok e wodno ne paro mar chik marango mon liete ochwale od bura Masiaya. Gi jo ode to samoro kinde moko jowetena gi onge gi joma gibetgo. Koro nabet maparo ni kata tin taluong gi wamadh kodgi chai mondo wago mbaka kaka joka ng'ato gima tin mondo wapogi. Wang'e ni wan gi bill mar Widows and Protection bill e Assembly Masiaya kendo nyosechopo ene process matin wageno ni machiegni ni kwa doki Assembly dwe mar 2 man is the first business mwadhi timo mondo gino dhi kare. Agoni mama erokamano kod migawo moro amora madipoka ne lwete ochopo mondo migi par mond liete ni obende gibi giyude Christmas. Nikech wan mond liete nyo kata ng'ama gonwa budget onge, wabeta beta kwa kume dot to ng'ama parwa bende onge. Kaka wan jomong'ol jomoko kohero ga luongowa. Takwayo ng'ata manigi nyathi mong'ol oyie otere skul. Mama mondi tem mondi rangie ni kaka jomong'ol nyalo yudo kadi. Kagi yudo kadi kata mar yudo sama ng'ato tuo nyalo dhi osiptal nyalo bedo maber. Koro ka kendo chieng' moro wachako waromo kae to itemi chokie jomong'ol bende hobi mondo yudie gima wayudo ni. Onge dhako manyalo timo bilani. Onge. Anotimo na maber. Puna yiera. Koko matimore e alwora magem kaunti ma Siaya warangane matimore kaunti ma Migori. Jolupo e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ma owuok e kaunti no mondo jiwo kenge mag pidho rech. Jolupo go yuago nengo mamalo mag chiemb rech kaachiel koda ka nyithind rech ma koro kelo pek e chenro margi kendo koro miyogi yuto man piny. Jafwambo marwa Jo Juma nigi lerno. Dok piny mar kwan rech e nam lolo osemiyo jolupo kaachiel kod piny owacho oketo mainogi e pidho rech kaka yo achiel mar tieko nok mar rech ma okwako kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. E higa mar 2013 rech mane omake nam lolo e kaunti ma Migori ne romo mana tans 2. Piny owacho malo kaachiel kod mano mar kaunti osebiro kajiwo pith mar rech ma itimo degni kata ponds kaachiel kod mago ma itiyo kod ounga kata kijes mondo koro kik jolupo ket mana gino magi e rech mayudi nam lolwe. Sori ka chiegni didekte machiegni kaunti osetemo mondo mi biches magwa kejes ma mondo mi gitamawa mondo mi gilogo lupo. Ng'iyo sani to medruok nitiere ahinya mar yiedhi kaachiel ji be omedo nyuolre omiyo rech odok piny kaluwore kaka nwapime ndalo mokalo. Piny owacho mar kaunti ma Migori e higa mar 2013 ne ochiwo unga mag rech maromo 4 ne dhoe dhiang' 4 e kaunti ma Migori mondo jolupo opidh godo rech. Thoth unga gi chal ka gima ne ok ochopo lek ma piny owacho mar kaunti ne nitiere godo mar jiwo pith mar rech bang' jolupo mane omigi rem tiyo kodgi e yono makare. Kej nomiwa kod kaunti to ne yamo biro mopuko rech mane be kaunti omiyowa kaeto ne nitie chache manobede momiyo nyaka sama koro wuoyo kane jakom machielo nowuok nikech wad mar kej manomiwa nochachni to kata nochachni kamano an kadonjo to nochuna mamanyo pesa madhi amake kuma notere maduoge masama wuoyo kodi kani entiere ka mani pod wamanyo pesa mwanyalo losego mondo wachak kode tich kendo manyien. Penjo maduong' en nyaka sama bende koro piny owacho koro jiwo jolupo mondo koro nje pith mar rech bende gintie kod lony moromo. E kinde twak moro kod jolupo ka otelnegi kod jakom mar jolupo e dho wadhno ma Sori Hesbon Ouko, jolupo wach ne gisebedo kod pek e pidho rech nikech pok giyudo puonj maber e yo makare mar pidho rech ka gitiyo kod ounga. Wadwaro puonjruok matut
nikech ka onge puonjruok matut nitie gik monego wasom kuom kaka wanyalo pidho rech. Koro midhiero ng'eny kuom pidho rech osebedo ka gipuonjo ji to pok oket manani, yani pok giketo teko mar puonjo ji nikech ji pok ong'eyo ber mar ang'owa, ber mar kejeni. Nengo mamalo mar chiwo mar rech kaachiel kod nyithind rech bende gin moko kuom gigo eko mosemiyo jolupo ok nya pidho rech makare. Ka nitiere medruok manyalo donjo komakore gi kejes gi to wayudi nikech mano koro lupo ma in-go gadiera kopogore gi lupo machon. Gima rech chamo nengo ni malo ma kok sirkal nyal konyo dhana to samoro jolupo ok nyalo kech samoro onyalo chamo kata $6,000 per day king'iewogo chiemb rech gone achiel $6,000 nitie mar $3,000 to mano kin gi rech mang'eny to ok nyal romo. Kata kamano jolupo gi wane kod giketo ikruok makare maneno ne gipidho rech mondo kok giket mana geno magi e rech mayudo nam lolwe obedi nyaka sani koro kwan gi odok piny. Wa recommend mondo ji otim cage fishing nikech en yo madhi konyo jolupo nikech nam odong' matin, nam rumo, rech onge. Lipot mawuok kuom migawo mare e kaunti ma Migori yango ni higa mar 2013 e degni mipidho rech kata ponds ne ogolo rech maromo kilogram 19,588 kamago mowuok e unga mag rech kata cages ne romo kilogram 25,000 kod 800. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ai, koro mo gijwa ko mano ma county ma Migori, wa matimore county ma Kisumu. Echelo mokwongo ne warango chal mar tij ngware mar ndiga kokalo e ngima ya wuot luo moko ariyo. Sami Otieno 4 kod Victor Odhiambo magin joriemb ndigni e boma ma Kisumu. E kinde ni manengo ngima medo manaridore. Ere kaka joriemb ndik ngware riore mondo gin bende ohandgi odhi nyime e sekta mar bodaboda. Reporter mara Millicent Adhiambo oikono matut e sigana mar riembo ndiga e kinda paka. Ndika ni to kwapiem gi ng'ato. Enena ni koro ndika ni in be kiwuok, japeng bende wuok, kila ng'ato timang'o oyud mare. Kaluwore in gi kastambi, ng'ato be machielo bende gi kastambi. Koro kwapiem ng'ato oyud mare, odhi ge ot. Kaka piny medo ru, piny medo sudo. Apiko bende medo mako yore wuoth pachoka e sekta mar bodaboda. Joriemb ndigni e sekta no bende medo biro gi yore manyien mag siko e chiro. Kata obedo ni kwan jowuoth masani thoro hero tiyo ga apiko nikech odhi piyo ni malo. Sami kod Victor ni kod yie ni tijgi mar riembo ndiga e sekta mar bodaboda pod nigi thuolo kaluwore gi nengo mapiny magi juogo jowuoth. Piko to onge gima ok dang' wach ni inyowa kabisa. Nikech apiko ting'o 50 kadhi mbele. To wating'en wanyalo ting'o less than 50. Koro mano to kenywa. Watinga mbao 30-40 kwa dhi mbele. Nweng'o nyaka wayudi. Piem manitie sekta mar bodaboda e kind ndiga ga apiko. Kata kamano, ok en mana mar nengo wuoth, tij rito ndiga kod yudo fuonni meke ponono okethore, bende medo bedo matek, kendo Sami gi Victor wacho ni ma miyo nyaka gikungi kata tek nade. Maintenance mondo lose mochung' kama bende na garama olawre mana kod apiko. Nikech kibin mang'o spares mage ni malo mamoko bende nitie ma kikompare odong' wana matin to rom kod spares mag apiko. En na kamano go lakini gik maintenance mane odwaro hesabu. Odwaro kikeno nega matin tin. Inweng'o mayudo pile nyaka kan 150 moro. Nikech ng'eni gimoro amora nyaka itimne service. Koro kano 50 moro makapo ni gimoro yudre ma emergency tanyalo loso go ndiga. Sami kod Victor yango riekni mamoko magitiyo godo kopogore gi ting'o jowuoth kende mondo yuto margi onjudre maberberie gino ma kizungu dendo ni diversifying. Kaka na deliver gik moko, samora ting'o ne ji rech, samora ting'o omena, supply gik mang'eny. Koro ka tegemea abiria kende. Kendi nyaka imany customer, to be nyaka iwuo gi customer maber, to be nyaka ibed ng'ama ler. Ng'eni jogi be ok ginyal idhi tidum misutu. Koro za time abin be kaka jandiga kiseng'eni kae kumi yute nyaka ibed ng'ama ler, nyaka iwuo gi customer maber
mondo yuto ni obed maber. Pesa mar ote ber molo mar ting' abiria. Nikech inyalo ori tidhi deliver gita kido to miya pesa maber. Imi pesa maber. Alafu abiria be pesa nitie lakini abiria pesa tin. Abiria pesa tin. But abiria moko ndimi nyalo nwango mo haya i. Onyalo haya ibi udhi kata mana kata dunga kuchonde. Kuchopo kile kinucha kuduo kode. Mano be pesa mi pesa maber. Kolo mage mamedo ting'o amalo. Kata obedo ni kwan apiko medore sekta mar bodaboda, kamoting'o nyaka mago matiyo kod teko stima, kod bedo ni oganda mathoth thoro hero idho apiko. Gium nono ka ndigni bende biro budho kapod nitie sekta mar bodaboda. Kata kamano, geno to pod gin go. Apiko tok nyal mwonyowa nikech ndego chako chon, mabe jo apiko go wuok e ndiga kadhi apiko. Koro gimoni jo apiko biro mwonyo jo ndiga to onge. Kane ka apiko ingowa mabor ke jakodesa dong kada kariembo kodesa nyako ti wuolgo 300. Fuel be nyako ol. Ting'eni wan to kwa yudo mato mogo e mwogo to wana sawa. Rumo to borumo. Rumo to borumo nikech ng'eny mabiro donjo e apiko. Bato ko borumo gi sani pod entie. Seche moko michajo gin automatic. Automatic ok nyal pea kod manual. Kech manual ni en gimi dhi tiyo kodi to automatic seche moko koto chiwo goyi kode. Seche moko nyalo ketho. Koro an kokora wonta na hero manyono kod energy ni molo mag electric kandego. Ne kastembegi yiero e kind tiyo gi ndiga kata apiko e yor wuoth oyiengore nengo kod arita margi e wang' apaya. Gido mamiyo pod nitie oganda ma pod ohero tiyo gi ndigni moheo apiko. Ndiga ibiro kawo na siling 30 kata siling moro 20. Apiko to biro chaja siling 50 kata siling 70. E speed mar ndiga ber moinga apiko nuko apiko this speed to gikone ok inyal ng'eyo mbele gima nyalo to minyalo cause accident your speed no. Jo ndiga bende nigi respect. Jo apiko ing'ani kosechopo ndara to dwaro no moma kumora mora ma onge ni mano ng'ama ni kanyo. In ma fadhali barne. Koro jandiga ting'eni ong'eyo ni ng'ato ni mbele, ong'eyo no ningo okaw kon mane mondo kik gihinyre ndara. Gano no apiko ok dhi tieko ndiga nikech kata ambe nasebiro kar kae kimonda manye moro matin. Bende Sami kod Victor nigi lek mar bero ngimagi makiny. Future marwa to biro bedo maber mbele ka nikech an kaka chairman mar jondiga Kisumu County achako organization moro madwaro ni jondiga obedie organization ni mondo gimoro amora modonjo e lwet jondiga wanyalo timogo gimoro. Wanyalo nyiewo kata pikipiki no to wakete ndara. At the end of December kama wang'yo to kelo profit maromo nade to wapogre wadhigo dala. Kentie joma osebet e town kaka nobiro 2010 pok odok dala nyaka sani en oriembo ndiga. Koro mage gik moko wadwa e dala mar Kisumu ka. Wadwa ni jandiga nyaka bed gi future. Jandiga nyaka bed gi kama moro maber monyalo jote koyudo shida. Kwayo gine sirikal to en mane? An gima nyalo kwayo mana sirikand county wa ma Kisumu gimiwa kony mang'eny kwan kaka jondiga. Nikech so far ginegletwa. Jopeng' itiyoge gimoro amora gi sao jondiga. Omiyo an asebet gi Matthew Sowili deputy governor ma Kisumu. Wadwa ng'iyo ni jondiga gi tidwa kony nang'o. Gimoro amora mawuok kik obed nodhi mana ni jopeng' kende. Jondiga be nyaka tim ang'o? Nyaka yud gino. Kendo gimed gerowa. Alafu kaber to ginyalo jok man kod ndigni achiel kaka wan kamagi. Ginyalo nwang'o ni kata ndiga moro ariyo cha adek moko bende ni ng'ato riembo e ndara ka chuliga pesa moro. Nyalo ting'i malo. Nikech sama ng'ato ondesa ndiki ni riembo chuli siling 100 per day. Kata obedo ni ngima makiny mar ngware mar ndiga ok ong'ere e sekta mar bodaboda kaluwore kod medruok kwan apiko e sekta no kowuok Kisumu nyaka e bombe mopogore pachoka. Joriemb ndigni mag bodaboda nyiso mijing'o kod hera magin godo e tijgi mamiyo gidolo okumbo. Kata obedo ni lwasi mar tich miyo gi ber kod pek e yore mopogore, wuodh jo bodaboda mar ndiga ok ochopo gi kanyo ka e kinde ni manengo gi mamedo ridore gimoro achiel to nenore e lela. Wuoth nyaka dhi nyime ka giketo kinda kod geno. Lwenj nweng'o kod dak pod nitie ka ginyono mos kata tek nade. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.
Mokejwang' mano kaka ndiga suore ngware mar ndiga suore Kisumo. Millicent Adhiambo erokamano ahinya kuom tielo ariyogo duto mag sigana machalo kamano. Kamano kuom bedo kodwa kar kaka oyweyo masani ote pod thoth SMS line wayawe na 3:6 wacho ni Adams Wuoda golo muok wacho ni boda Ramogi ler. Erokamano ahinya. Cleophas Ayudi makara ahinya boma mano ma en Changamwe Mombasa. Albert Ngwea erokamano ahinya. Happy New Year to all Ramogi TV fans. Achana Otieno Toto Nico K South. Okay, Ramogi TV ler. Arafat KE wachokani urionari uchimaka Happy New Year. Cleophas Gidani Karen Deda. Mama wa Gladys Odhiambo Junior Dota gi Opeo gi Odongo wachani iga obed makare ne jogo duto wantiere Yongo e Homa Bay County. Erokamano ya jogo duto ma pod medo ndiko nwa kar kae ka wayudo gi achiel kachiel nyaka mbui maro mar Facebook. Sharon Akinyi ka entiere Diani Kwale wacho luo achiel kachiel ka. Erokamano ahinya. Brian Omulo nenowa maro Mboga wacho ni wish ni kwa Ramogi duto Happy New Year. Ruth Nyathi Ochieng nigi ote mare kae mowacho ni Happy New Year Cleo. Hawi maber mara New Year ochop ne joka Ochieng te gi joka Obondo te pochgi pak ne jongware mar ndiga no wacho ni kazi bora unga. Aneno migago kanu moja ina erokamano ahinya. Emilia Dhiambo amora ahinya winjo weyo makare odiochieng' ni maka wuono kama wantiere kar kae. Ote moko ntie kaka poka ka ote kata yweyo machuok bende kantiere ka ma en Charles Okode owacho ka noluwo chenro antiere kodi ka antiere Kisumu Nyalenda aluora mar Kilo kanyo antiere kar kae kaeto bang'e achomo Sangorota. Erokamano ahinya nera ikete kar kanyo poch gi pak Ibra Komala New Year New Things wacho ni kanyocha wayuak higa ma 2024-2025 koro nyaka watem wanyiera wakayo masane ka oduogo mathoth pontiere kikidi mabor. Mar Christmas. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo Cap, Chapman's Peak, and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head, and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days, starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto mago e witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiochieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth yuana tole namba 0722-63-83-83. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokale mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500-gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 200
280 shillings. Now here's the best part. Create your own back-to-school hamper. Dial star 487 star 5 hash. Choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back-to-school season. Citizen Duka, home of discount. Mae wacho ni machiegni kendo oriti ka wantiere karka wacho ni mathoth ntiere sa osekal dakika 31 tok sa 7 ma watiyo ko weche manyien gi ka wasingo ni mathoth anyama lodi chuma kono kod kaka pinje mamoko bende ne ovuka mwaka wan ka kod vuka mwaka party otieno mapinyo godo kawuono kendo no wabedo kae gi mora ahinya nyaka sani pod wamedo kwayo ni hawe maber ahinya kama wantiere karka ka wamedo bedo kodi achiel kachiel kinde gi duto jogo mosebedo ka oronwa ote erokamano ahinya kendo puoch gi pakuom gi Ramogi TV Vincent Kajomo wach neno akantie Gimrai erokamano ahinya Ochieng Okulo ma ka en Mombasa okwayo ne jo kanisa mano mar Peace Church te kachiel kod mago ma neno chenro mag migago hawe maber mag Nyasaye gwedhgi kama gintie nyakura mogo jongi miyo thuolo mar bedo koda odiochiengni ma kawuono erokamano ahinya ujo malong'o ahinya ubedo kodwa e weche manyien pod wan kodu karka ndalo 360 koda beach koda kwota mane wiecha wachake sani wadarengo mana kode mos kwago kinde ka kinde en mana erokamano Nyasaye kuom tayowa kendo bedo kodwa e kinde gi duto we atieke ka kichamo migago kanyo pogre ng'at mantie buti kanyo sikuku mag higa manyien pod dhi nyime oriti masana kelo weche manyien nyinga Cleophas Oluoch de kisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango med neno Ramogi TV kod chenro mamoko mantiere e kar kae ikete mana ka